lo seto sani koro gipingo everything an gima wacho sani en ni Raila nyocha oktuo ka Raila nyocha sign 10 point bisa pargo nene oken move nene en kanyo makata broad base ni la BBI besifuna na geni kanyo ne gipingo angu mno gipingo na koro Raila ne usebed gi tabia mar mosruok gi sirkal matiyo iwinjoga okonego bed ni koro sani watemo wacho ni gini nene ok ber tiende ni watemo wacho ni wiye maybe ne tigi moko gini koro ana wacho ni sani ngado wa benda lumbendo buwe yes mondo pinyo dhi mbele en ni tie pend chike madongo kama nya paro mane mi mano bisa pargo bene nene kanyo lakini ok ginyal they cannot be bigger than pend chike madongo monego bed ni ngiyo piny kaka chal kama nya Alum madaro mar mondo milung watwak gi wachni mogik to next time ni bichona ka koro iketo koro Oscar ge danda ge adwoko makoni kod kocha kama nya o mondo mi awach kama gimomiyo jatend piny moluor William Samoei Ruto ok nyal bedo radical e weche mag corruption en in kod an ni kora mugejo ung'eyo ni wuon corruption Kenya ka en William Samoei Ruto oken nyalo donjna to ma I'm being honest gimomiyo kunyal bedo radical en ni achiel kuom jok ma are the most corrupt and William Samoei Ruto konyal bedo radical. In fact, a 10-point agenda, corruption was one of the things manu jobed no scrutinize. Ochako ng'iyo. To ng'iane e higa achiel ng'amo semaki e weche mag corruption. Kata sirikande dwa wacho ni sirikande William Ruto ma headlines pile ka pile to wacho kaka wawito billion apaga chiel e SHA miriambo billion wachako ma Auditor General report. At least let us be. Why do we have Auditor General, and we cannot trust what they tell us? Do you know what audit is? No, I am an auditor to be precise. Now, let me just finish up. Nikora mugejuang. Ber kajini serikal okrach. Lakini wangiuru nia ere kama piny dhi bede e igni abiriyo kata igni abich mabiro. One second too. Igni abich mabiro. Wadwa ni mondo mi ka Oscar wacho ni chon iga chiel mokalo nyanya chiel kumo ongiepe nen siling apart. To kawuono en siling 30. To duogo give you omi lem excuse. Ni gimomiyo mano timore en ni nikech Eurobond. En ni nikech government sirikal ni kata mana laying down cost of living otamogi sirikal ni tich otamo koro joluo wadonjo uru e agreement mwakia kaka dhibed gini dhi nyowa igni abich so parni safar mar loso riwruog siasa e kind UDA kod ODM bede koro segoyo kang maduong' nono kanyo ka oduoro ng'wena gi jal machielo chani luongo nade bede no oket kanyo mar neno kaka chal makamano biro bedo kadhi mbele katika gima tendeni mano Nicodemus Bore guma wacho kaka koro joluo mawinjo kawuono siasa ma Kenya ka en siasa mar kabila en kweth gi kweth is tribal en siasa ma Africa ka iwinja jomose hinyo for the last 60 years gin joma wuondo nyithindo gi iwinjo ga jo Mount Kenya gi emose bedo ka hinyo emomi ang'isi ni samino ka koro procurement everybody iyudo ka director en jadhot achiel, human resource manager en jadhot achiel. Jogi ogolowa e white collar jobs. Nyithindwa gi onge tich. Koro sani gin e Facebook, gin ang'o mondo ka gikas gidich nyaka sa ochiko tindo pod gindika wang bukanyo. Ok ging'e ng'ama onego bed no hinyo, ng'ama onego bed bwana ni. Kwerono ng'ani mosebedo ka hinye molonga ng'ata. Emomiyo our people are not in white collar jobs. Koro our people kana musomo or the artisan. Nikech ng'ama mosebedo ka watiyogo osebedo ka wuondowa for 60 years. Currently we are inside. We uru convince wa nuwa wuogo oko eka kendo waduog iye. Kama wasemako no, ka wasemako oluga kod everybody else gi ng'ama iluongo na moth giri mana health go. Mi uru joge wa tich. Wandai otie kama utie no. The little more the cow no. Min piny wacho ni nyidhoni wakomi uru wakomura koma to kik nyithindo gi misdirect the community to gik moko gi wacho gi wan kuma wacho ni e debe modhie ni I really don't care. Anto kadhi riwo debe gi jo Mount Kenya. Kama jo Mount Kenya dhi goche o kadhi goche. Afadhali oge debe no.
koro mose temre ni we as older people, older generation, maluwo buru and what have you, we must give direction. To kapo no Orengo gi nyathini o temo ni mondo misdirect the community, what they camarades, because kamba gitero wai bende en kanye gitero wakule. What is wrong with you guys? Angeni thuolo osengadwa kata kamana gunu yoro kuma ne nyakumbira etwa ko kiny makawuono manos komoni ndane jum kanyakla koda Alum ko Alum imed bana wach ni mogi kan ka omai wache do we wach kama nyikora moge jwang decision mar gombolo kata nyiso kama piny dhi ok en direction ma ng'ato winjo bed ni mi en ing'iyo mfukuni ting'iyo ni kama goe kura ni ben kama kelo na ber koso kelo resources no resources. We are looking at the cost of living. Mane the first, mane the beginning. Household. Tijeno osingnero were be. Tijeno singnero were. Pokro were yudo tich. Wanda igino se bede serikali iga koro dhi igni ariyo. Gise kelo ne joluo ango koro white collar jobs manyocha jo Mount Kenya nigono. Joluo magi sangwenya en mana ni usangwenya makoro tinde gitemetie. Emomiyo kata mbadi koro tinde yuaknu. Nikech ne giparo ni tije nyalo yudore. Sangwenya mubo chamo nyaka piny rum. Babuki agi majolo dwaro kata mae. We ngado wache Alum. Ngena mi Alum to thuolo bende Alum na mi 30 seconds moditie kitade no ka koro. Gitai. Ngi ofuku ni be inyalo afford gimi nyalo chamo mane kaming'iyo ni be serikal ni teri kuma ber kata temiri kuma rach. Joma nitie studio kata joma tie serikal William Ruto gin jok ma giwinjo maber, serikal ondiko negi osara, nitie kata jok ma gichule blogging kata studios gi make sure ni giyore ji mondo miyo wuondwa. In mengi kuma ufuku ni gima in go emedhigo kura igal 2027 ng'ini what do you need? Ang'o midwaro kaka ng'ama jaluo? Be idwaro ni wa continue gi politics of tribalism ma ng'ato wuondi ni ka joluo koro donja serikal to white collar jobs koro idhi bane joluo ng'amo sendiki Oluga Wandai Oluga NPS Badi mago are negotiated discussions. They are not on merit. They are not on merit. Oluga ko merit. Jiadima CPK manyalo golo mbadi tich. Myself I am a CPK, I'm an auditor. Dakne gi flout tijego ne youth mondo wan be wabed cabinet secretary. Ing'iyo mana closeness ni gi power emimiyo tijego. Koro wawe uru wuondo joluo. Serikali. Kumwadhiye serikal ni ubro ywak kaka Orengo jakonou. Kawuono wan mo ochamo jomoko to odhi chami modhano dhi chamo. Warituru toki gali fare prana tule mongadowa wadi wenda we Oscar tule mongadowa kata kama naguni rokmani nyakum chopo e studio dan ero kama na inya ne koronga juangi kanyu makelo wegi ko mara tuak dakika 35 tok sario baro kinyima